Ja ohala mar mask manerik uso mask genga paya mabure Nairobi kaendi Boniface Mwangi manjenerik oringodo kar thieth ma Kenyatta National Hospital bure Nairobi kaendi bang'o bila chwade gi magina ma ohinye marach mokalo koro yangi no bwongo mare osetho. Maendi ne owach kod jawach elu familia no endo Emily Wanjira mane owacho ni kar thieth ma Kenyatta National Hospital no ng'isogi ni heyotieno mane piny orugudo kawuono niendi Mwangi koro ne oyud no bwongo ne ok ti kata matin kendo ne oyang no bwongo ne osetho ka koro kata mana sache giendi en jalno endo ma ngimane osebedoga mana ka isiro kod masin makonyo ng'ato yweyo mabende ong'ere kaka life support machine. Wanjira wacho ni fuonde del mamoko mag Mwangi ma nie iye kaka nyarogno kod mamoko to tiye yo makare ka obwongo ne hemoyange ni osetho. Mwangi ni sani endi dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ka ward mar jotuo mohewore mabende ong'ere kaka ICU bang' ka ne ochwade kod magina no endo kendo nicho ne otimne yeng'o nyadiriyo e obwongo mare mar mondo mi otem reso ngimane.